Erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Migao mar Arita koro wacho ni osemaki achije moko ewi okang' manoche jotije mag kaunti ma Nairobi okawo mar puko taka e dho apise kambi mar Kenya Power. Matimore ka migao mar thieth bende koro dwaro mondo piny owacho kaunti ma Nairobi oluok aluora mar odno mar Stima Plaza mapiyo ni mar kanyo keto ngima oganda kamarach. Cynthia Onyango ni kod ler. Kaluore kod jatend migao mar Arita Kipchumba Murkomen, owacho ni okang' mar tend kaunti ma Nairobi mar puko taka e dho apise kambi keo sitima Kenya Power en tim mar wang' teko kendo ok nyis rieko. Dumping of waste at KPLC offices, first of all, that is primitive. That is unacceptable. There is a consensus in the country that that was the most primitive thing anyone can ever do. And we actually condemn that behavior in the highest terms possible. Murkomen bende owacho ni kaluore kod lipot mane kambi mar keyo teko sitima KPLC ochiwo, moko kuom achije ma itudo kod puko taka go osemaki, kendo nyamburko mane gitiyo godo bende ogeng'ne kamenyo mar achije mamoko koro dhi nyime. There was a report that was made by from the KPLC. That report led to arrest of some of the officers from this Nairobi for questioning, and also the lorries, some of the lorries have been detained in the police station and so forth. We're going to be giving that information. Perhaps that information was not in Parliament by the time there was a debate yesterday. Magiduto timore ka jagoro mongirore migao mar thieth Mary Mudhoni koro dwaro tend kaunti ma Nairobi mondo luok aluora mar apise go manie ot mar Stima Plaza kaluore ni timno keto ngima oganda makalo kanyo e andaki mar gamo tuoche. Who passed through here got either infected or affected. It would be important that the county government, the director, the public health, director, to make sure that they come and clean up because the stench is still here. I mean, the county government of Nairobi has the responsibility of keeping everybody in Nairobi safe. They have also a very important responsibility of public health, of making sure that we are living in a country that is safe from diseases. You know, you come and dump waste so that people can get diseases like cholera and so forth. That was totally uncouth. Mary Mudhoni bende okwayo gai mar obila kaachiel kod riwruoge ma ochung'ne rito aluora mondo kaw okang' ne tend kaunti ma Nairobi kuom chido mar aluora kendo keto ngima oganda kamarach. I would call upon the IG. Please bring the culprits to book. Do thorough investigations because this is criminal, and ensure the culprits are brought to book. NEMA, it is important that you enforce the laws as per your act. Ensure they are followed and ensure everything is left to book. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar lakteche pacho ka KMPDU koro siro paro ma piny owacho mar nyuando kendo duoko